bede tich. Chakre gana riyo gapaga biro kata 2017 miwacho ni winjruok makamano betie. E gindalo buora. Ang'o momiyo sani? Ang'o momiyo samoro no kung'anyo ne piny owacho machien mane winjoru godo e kindeno? Ang'e ni piny owacho to tije mag piny owacho ichiwo kaluwore gi piny owacho modonjo. Sani wan gi sirikal manyien. Mag counties wan go manyien moko ncho dok. Piny owacho mamalo bende wan godo manyien. Nang'o mano kotimore chakre gana riyo gapar gaboro nyaka gana riyo gi 21? Ang'o momiyo nyaka gie sani? Ang'o mane pod urito? Mokwongo ayudo kariema ng'e sirikal. Yes. Onge sirikal manyien. Sirikal manyien wayudo 1963. Wan mana gi ji manyien e ofis. Magik mana chako timore chon ka pod mana mbele. Omiyo sani pod sirikal modonjo ni chulo mana loan mar IMF, chulo mana loan mag China. Ok wach ni koro sirikal manyien koro loans onge. Koro agreements manobedo signed 2017 pod en legitimate agreement. Omiyo king'iyo higa mar 2020 nitie dakteche odhi ong'anyo ndalo madhi wik achiel. To ne sirikal obedo kod wacho ang'o gigi wadhi timo. To bang' kanyo wadhi e court. Sirikal bende otero wa e court. Ma court duond bura nogolo duoko higa mokalo dwe mar 12, dwe mar 10. Bang' kanyo wasebedo kwafuatilia mondo gigi otim. Ame pok otime. Koro wach mar sirikal manyien onge. Nimar ng'at moseyier office no en competent mar timo tich monego bed ni timo e iye kanyo. To kopo ni waling' wabedo abeda to ok wan wahinyre. Joma bonyore ahinya gin jopiny. Nimar ibodhi e osiptal to ok yud daktari. Ibodhi e osiptal to pod ok iboyudo mana yedhe. To sama ng'ato odhi e osiptal to jakere dwa konyi to ok onyal konyi nikech yedhe onge, nikech mashin onge, gigi onge. Ng'ama hinyore ahinya en daktari. Nimar sama olalo jatuo ma inyalo konyo tihinyori moloyo. Koro onge tiende mondo ji odhi e osiptal e yo mana mar neno ni ji tho. Omiyo wadwa ni gigi nyaka ng'i maber, ma gigi nyaka losi, nyaka bed gigi miluongo ni Health Service Commission. Madhi ensure ni dakteche ondiki osiptal makonyo jopiny. Sama ondiki daktari, ok othiedho daktari wadgi, othiedho japiny. Sama oketo yedhe osiptal, en mar jopiny. Omiyo wadwa ni CBA no bed implemented. Daktari, nitiere yore mang'eny